Makare ma japuonjre wuok oko to nigi tich kata onyalo loso thuolo mar tich ne jok moko. Cleophas, programs ma wantiere go Jaramogi Oginga Odinga gin geared towards making mondo kony nyathi mondo kik dhi many tich, olos tije, because that is the mindset monego wabedgo. We should not prepare students for workforce, we should prepare students mondo gibed employers, nikech koro gima litna ni nyithindwa duto waloso ni mondo odhi tim jomoko e pinje moko. Ang'o momiyo jo jopinje moko ok nyal biro Kenya mondo otim jo Kenya? That's the question I ask myself. So university education, wan wawacho ni excellence in university education, yes, we are get, but there is a space for change. Space mar change mar Jaramogi Oginga Odinga University en onego waket element mek curriculum manyalo konyo nyithindwa kaka wuono gi tieko tich mondo gin gibed joma develop tich, nikech oko kacha osekonwa ni waonge tije Kenya. Government ka government wacho ga ni we will give youth work, to onge. Nyocha ineno KICC, nyithindo adi mano line up? Thousands. To nidwaro kata ji 500 kende. Thousands lined up mondo gidhi ti Dubai. Damor kawuono kabet e komni ni jo Dubai pango line mondo gibi tim Kenya, and that should be in the education system. CBC manyocha olos, apenjo ni CBC is a good thing, it prepares children to be all round, lakini did we test it enough? One ok wa test for 3 months, wacho the system is working. It's not working. Jopuonje pok obedo prepared. When did we prepare these teachers for CBC? Kata jopuonj mar mbalariany onego wa change kata training mar university mondo gibed prepared mondo kony jopuonjre mondo obed joma kelo tich, ok joma dhi manyo. Erokamano. Erokamano ahinya. Ng'e ni ang' aduogo iri kanyo kapod imake mana e simu kar kanyo mondo mi ang' wayude ane achiel kachiel. Nyakoro Jwang' pichni mineno kar kanyo gin pichni motenore koda mbalariany kod ng'anyo mano matimore e mbalariany no mano ma Moi, kendo nyaka sani achiedh nade mathoth osebiro kar kae. Ata semester chakre nyaka sani, Peter Osumba, aduoki kendo mana e mbalariany ni kendo mar Moi. Kinde ma wantiere ni mondo mi giwuog e obadho machalo kama, gichung' nade? Erokamano, Cleophas. Duoko ma moriere en ni mondo giwuog obadhono, ng'ato nyaka bi machul, makel pesa ma gidwaro cha mang'eny sana.